Manyamira kabende wageno ni bi ket chike makare mar ne otachendo geyo makare. Wadhi Narok. Apisa maduong' mochung' ne weche mag rito bunge kaunti ma Narok Emmanuel Kinaya ochwal doho kod ketho mar weyo thuolo lori moro mano obila omako koting'o yien kaka yor lal kod neno. Kinaya mano ochwal nyim jal bura maduong' Samuel Mugai nodonjne kod ketho mar weyo thuolo lori mano omaki tarik 2 dwe mar 2 higani. Kata kamano ne odagi ketho kendo doho we thuolo gi rambun mar shillings 200,000. Bura mare ibiro winj kendo tarik 17 dwe mar 5 higa 2023. For now, at least will be released on a board of 300,000 shillings to one surety. And the case will be later on consolidated with criminal case number E020 of 2023. But since he has come to court today, the mention will be on 17th of this month. That is clear? Okay, then those are the terms of bond mentioned 17.